Mahewa tamalo pradek mag jopuonjre podi rocho ratichgi e skunde. Kaluwore koda ripot mogol kod riwruok mar Chaland Foundation. Nonro ni otime kaunti za par ma pacho ka, kamoriwo kaunti ma Homa Bay, ka omenyo ni thoth jopuonjre ma weyo skul weyo nikech onge mar omenda mar somo. Judith Omondi ni kod mathoth. Kuom higni riwruoge matin marango weche mag somo ema osebedo kamenyo kokalo kuom ripode kit lwenje ma jopuonjre kale e skunde. Higani riwruok ma ok mar piny owacho mar Chaland Foundation otimo nonro e kaunti za par, kama oriwo kaunti ma Homa Bay, kendo e ripod ni ratich jopuonjre ma irocho e skunde omeny. E kauntis gi ma otigo e chung'ne kauntis duto 47, atamalo 26 mag jopuonjre irocho ratichgi e weche ma idiro, ayany kod mamoko, atamalo 16 irocho ratichgi e yor rotho, atamalo 16 mamoko imiyo chwat e yor tich ma idendo ni corporal punishment, ka atamalo 10 iketo thenge, kendo atamalo 5 mamoko to irocho ratichgi e weche mag bembo. Riwruogni bende ne okawo pach jonyuol e wi yore ma giparo ni ratich nyithindgi iroche ka gini e skunde, ka atamalo 54 mag jonyuol koni ahole kethonegi nyithindo, 27 ywago chwat kata rotho ma jopuonjre gi yudo, 21 koni nyithindgi lombe e yor bembo, ka atamalo 7 to ywago nyithindgi malali e yore magalagala. You ask them whether they know that the school has a mechanism on how to report abuse or safety concerns, and we had more than half who said yes, they know. And much as they knew that they know the school has a mechanism for reporting, we had another 25% that they said they do not know how to use it. So this is also a gap that probably we need to think around. And of course, we have another significant percentage, more than 30%, that there was no system, or maybe they do not know whether that system, the reporting system, exists. We must ensure that learners not only enroll in school, but remain in school, thrive in school, and transition successfully into the future. Ewi penjo mar ng'ama owinjo bed ni yawo wi japuonjre kata miyo gi puonj ma owinjore, atamalo 46 mag jopuonjre koni en ting' mar jonyuol, atamalo 29 koni gin jopuonj, ka atamalo 23 to koni ma ting' ma jonyuol kod jopuonj duto nengo kaw. Ripodni bende omenyo nengo mar janyuol e ngima mar jopuonjre, ka atamalo 24 mag jopuonjre oyangni odak mana kod minegi nikech weche ma opogore opogore, atamalo 55 odak kod jonyuol duto, atamalo 9 odak kod ji ma ok jonyuolgi, atamalo 5 kod wuonegi kende, ka atamalo 1 to gin nyithindo ma odak kendgi gi wuon. We had more than half saying that it should be taught by teachers at school, and another 50% said it should be taught by parents. And of course, we have other people that they mentioned that they are supposed to do that. And we also wanted to know whether they've ever received any form of life skills training. And we had more than half who said they've received a formal training in life skills. And majority of them got it from school. And we also had another significant percentage of around 29% who have never received any. This is a gap that needs to be looked at, even as Chaland rolls out its activities, just to get to know which schools are being affected by this and how can this gap be filled. Thoth ji ma okawo pachgi koni gin kod luoro e rieyo jopuonjre, kaluwore gi chike mag anyuola, pogruok e kind chwech, pogruok e tieng' kaachiel kod tok teko mag jopuonjre. And education leaders, we invite you to use this evidence to strengthen policies that support retention, digital inclusion, and life skills integration within the education system. Ripodni biro e kinde ma mbui opong' kod twak e wi chwat mamoko kuom skunde chiwo ne nyithindo kod maling' ni moko ni kod sel mag nyithindo. Judith Omondi, Ramogi TV.